ga jwang machiegni ote mana chako ka ng'aduo kodi kendo mane kinde mabiro to sani bende kido thuolo mar rango janyuol kama intie Murino Kalande nangilos kodwa ka kori miwa mana pachi intinene yo machalo nade koro janyuol nitiere kata gi nyathi man timo penj mar KPSEA kata matimo penj no mano mar klas 8 mar KCPE japuonjre ni wacho ne janyuol ne onyabedo mamiyo kata mawuoro to kone kanyo ni o yansani an candidate okone gubena timo tich matek ot kacha iwacho ni sani an mana candidate onego bed ni tinga yo moro makare adhi timo penj maduong' kendo koro mai miyo janyuol chako no kagi mantiere achaya karka to mai en kinde moro ma japuonjre ni koro ne wuok gidhi kwath jok modak e boma ikono kacha ni ero dhiang' mang'ane no lal pok oduogo dhi ome dhi gole kama omake ka public works kogichopo kocha idhi range kumoro ma oponde japuonj Winnie Mboya bende ang' kuonwa japuonjre ma kama kochopo kole skul ok onindo utiyo kode yo machalo nade acha kodi Murino Kal jopuonjre ma kamagi gi jonyuol ma bende tije nitiere mimiyo nyathi ka nyathino bede timo tich timo penj ne gimoro monego omi iwe timo tich mitimo ga ot pile ka pile sende iwe luoko iwe timo gik mopogore opogore ji ikore ne penj wich te koro ni mane penj nyalo miyo bende waweyo gik moko monego bende watimo e ngimawa ma gayowa kata matayowa kaka oganda. Chutho atimo mosai nyoro nikech awinjo kiwacho ni dhiang' omak ni ka public works dogitimo gi iwacho ni japuonjre bende makonyo janyuol dala kacha koro kotimo penj owegi owe timo gi nikech koro en candidate okwe Cleo be gimonego bed ni koro itimo in such a case nikech adiera nitiere seche manyalo wacho ni japuonjre koro dwarone mar thuolo mar mondo mi o concentrate gima otimo ni malo koro yudo ka nyathini nene ot ka to nitiere tije manotiyoga adiera lakini kaka koro omedo dhi mbele kachacha en ng'ama koro ikore ni penj onego bed ni jonyuol koro kawo okang' mar neno ni workload kata pek mar tich ma nyathini onego bed ni timo koro oduokne piny matin ting'e ni ma itimoga ma kata nyathini mane boarding school tiyudo ka nitiere koro gik moko ma koro school chako nyiso jok matimo penj candidates ni magi to koro kik utim jok ma pod nigi nafas kaka wach ni koro wawach ni nyathini e klas 8 dong wan gi jo klas 8 madhi timo penj matieko koro yudo ka tich madine gitimo imiyo jo klas 7 kadok chien kuchocho to mano ok onyiso ni ok onego bed ni giti onyiso mana ni koro imiyo gi nafas mang'eny mondo mi gi concentrate kata gikaw pachgi duto te gikel e wach mar penj ma gidwa ni mondo gitimni nikech ing'e ni Cleo obwongo ni obayo ga malich ma kowe mana matin ni koro samoro iketo ni tich ma iketo ni tich ma iketo ni tich ma tiyudo ka bentie ka kiroki ma koro ok onyal keto maino e gima seche go onego bed ni imiyo pek kata onego bed ni kelo duoko mani kare mang'eny to mae bende nyalo miyo wach ni gimoro ipuonjowa ni nonro nosetim about kata mana kaka brain mag dhano operate iyudo ka brain mag nyithindo ma yawuoyi inyisowa ni kaka nerves kata neurons mantiere kachacha tiyo gin wired ka gi take one direction opogore gi mag nyithindo manyiri kata mag jok mamon magin gi the all directions koro you can imagine ni nyathini ne nyathi makata mawuoyi to isekao tich mang'eny gieki maka gi kacha dhiom dhok dhi kwa diek tich mang'eny go to at the same time onego bed no obwongo ne ni kende ma bende biro to mondo mi o concentrate weche mag somo mondo mi otim penj koro nitie kaka iroke moloyo kaka ne nikech already bedo no dwa dhi timo penj no oseroko obwongo no nitiere ga anxiety moro kata bedo gi rokni mar obwongo moro mabiro sama iseng'e ni nitiere lweny moro mapek manie mbele ni to ka koro ichak idhi mede gi tich mang'eny taparo ni koro iroke kendi kethi zaidi koro mae momiyudo ka skunde kata mana jonyuol kawoga okang' mar mondo omi nyithindo giki nafas maka pono nitiere japuonj moro nitiere janyuol kata japuonj moro ma oneno ni onego kick station wach kamano kaka wacho dholuo o kick station ne nyithindo matimo penj gi to mano en janyuol monego dog chien kabisa mondo ng'e ni sama kamae koro onego bed ni obwongo ni ok miye
tich mang'eny, paro mang'eny. Onego bed ni imiye nafas mar mondo mi oyud mana kaka onyalo paro mana wach penj cha kende. Nikech penj ok tim pile, to ji ok som pile. Koro kosetimo penj, to tije ka pod obuduoga duoga to timogi. Yes. In kaka janyuol, kinyalo yudo japuonjre kata nyathi ma oyudo rochni machalo kamano, ma koro kata paro malong'o ok opar, kata gigi bende motimo, samoro duogo wacho ni oyo japuonjre ni chal ka gima wiye nyalo bedo ni orokni kata gimoro ok ni kare. E kinde ma janyuol ino gima chalo kamano, okenge mage monego bed janyuol kawo e kinde ma koro ji dhi e penj, ma japuonjre mosebedo mobuok ni penj biro, osechako ol kata gitimo penj nikech gigo ma bende okadhe, ma japuonjre man gi dang'ni mag paro. Kaka janyuol irakri kod japuonjre ni e yo machalo nade ma bende en nyathi? E seche ma kamago kaka janyuol onego bed ni idok chien ahinya ne nyathini, kendo ng'enyne nikech already onego bed ni in kaka janyuol iseng'e ni e seche gi obwongo nyathini orokni kaka wawacheno, en gi luoro nikech penj Cleophas kata mana sani erie ma an kaka ng'ongoni ema na onego bed ni adhi timo penj. Already iyudo ka attention te obwongo osekawo mokete wach penj cha, ma any other thing kendo maduogo madwa interfere go obwonga na nire ok en gima anyalo dwaro. Sasa ema kata igo mbaka gi ng'at manigi penj, an gi penj, abro nini tiende ni gimoro amora modwa ni mondo otim, odwa ni mondo ket kando, kizungu luongo ni postpone, mondo mi omi concentration duto te e wachni mar penj ni. Koro sama nyithindo dwa dhi timo penj gi ni penjo ni to jonyuol kata jopuonj onego bed ni watimo ang'o, onego bed ni sama kama wa encourage nyithindo, to wabedo ni gima muol nikech ing'eni ka en cruel ahinya. Ing'eni sama wach ni nyathi onyisi kata ni an candidate, miya nafas mondo asom, bro miyo in kaka janyuol inyise ni isechako chaya, isechako bedo ng'ama wang'e tek, iduoka gi kainago. Magi gik kamane kaka jonyuol koro sechego chako ga rakre gi nyithindo. Especially wawacho adiera. Iyudo ka sana ka nyathi poni hai marach nodak gi ng'at ma ok en janyuolne, ng'enyne iyudo ka jonyuol to dwa ni mondo ofil matin, en obro neno. To seche moko nitiere nyithindo moko ma ok odak gi jok ma gin jonyuolgi, nikech adiera jopuonje bende asega nene skul, iyudo ka japuonj to onge gi shida moro amora mondo mi omi nyathi nafas mar mondo otim revision, mondo okel obwongone kata parone mondo oduog odhi ong'i wach penj. Lakini nitiere guardians, wago erokamano, guardians osekonyo nyithindo ahinya, to ng'eny gi gine ma gimedo ga roko nyithindo, ma akia ni en ga nyiego, ok ang'e ni en ga ang'o, but iyudo ka bedo ni nyathini koro oikore mar dwaro dhi timo penja, koro kendo en gima koro go lweny ma en ema odwaro ke nyathini moloyo, ma nyathi koro obwongone koro ok dhi maber kabisa. Erokamano ahinya, waduogo mondo masom paro bende kawuok kuom joneno